Nyokona mo gijuang machiegni e chenro mara nonro magazet okinyi makawuono no gazet mara The Standard kod mano mar Daily Nation wabeda ni kod ng'eyo ni gin gik mage ma mipeko okinyi makawuono karka ka irange yo makare gazet mar Daily Nation kantie gi weche mag AU kotenre kod weche mag Raila Amolo Odinga dwaro mare mar bedo jakom mar AUC mano ng'we mabende sani wacho ni ero dipo ka oyudo ng'ukni weche moko mopogore opogore ka koro sani nitiere chike mamoko ma inyalo kel weche mag yiero jal madhi bedo jakom AUC nyalo loro ne oko kosoyo mano ndik kar kae weche mag ogalo bende makoro yudo kum machielo weche gi mag tuke oyude kar kanyo ite mar 39 kamachielo nitie weche mag housing levy Attorney General ma pacho ka bende ogolo oketo dhoge oko kanyo weche mag Gachagua bende gik mono Gachagua nindo ondika e gazet mar The Standard mano kama gintie kachiel koda kaparo mawuok e Azimio ni koro Raila Odinga nyaka koro to wacha ni ng'ama dhi kawo kare kaka ogai mano mar Azimio penjo thoth kendo ji mathoth dwaro ng'eyo duoko mano gima wantiere kar kanyo kod mojong wanon ne gazet kendo wakoni ni gin gik mag nonro mag gazet okinyi makawuono adhi taye chenro nyinga Cleophas Oloch jagisumo kanya kwar mokeo nyaka sango antiere kae kod jafwambo od fwambo ni mano mar Nation ondiko ne gazet mar Business Daily motone kod weche ohala mathoth lakini kawuono bende wayudo thuolo mondo mwanona ne gazede gi duto achiel kachiel an ka kod Boniface Otieno Boniface oyawre kendo machiegni oyawre Cleophas chiemo maber erokamano kuom gwel makende mondo mi walidh ne nyakware mag Jwang gazet odiochieng' makawuono ageno ni jo ochiewo maber kuonde duto magintie koth osechako chwe dala kendo ageno ni dhano koro ikore loso puothegi mondo giyud kaka ginyalo konyre odiochienge mabiro gi ka giketo kodhi e lo erokamano ahinya mano biro bedo kanyo ka warange ne kinde mabiro ka odiochieng' makono weche madhi bedo kalos weche manyien kawuono adano chako gazet mar Daily Nation mabende odano rangane kar ka gazet ma kawuono weche momipe kar ka mokwongo nitie magi mag AU kachiel koda ka mar Attorney General piny kanyo to ahinya malo kanyo nyithindo monyuol ga e leap year ero koro kawuono gidhi yudo thuolo mag bago odiochiengegi mag nyuol kata birthday kawuono gi joigni di penjo maduong' mantiere kar kanyo kod weche mag ogalo ma wanene toke ite gazet mar 39 wachak gi weche gi mag AU ma bende omipe kae e ite mano mar 6 kod mano mar 7 Boniface mai wach moro ma koro wacho ka niero nyalo bedo ka nitiere achiedh nade moko ma bende koro nyalo bedo ni kwako chenro mar mag Raila bedo ogai mar Afrika kata riwruog Afrika pinje Afrika mano mar AUC koro AU wachore kae ni ka nitie jatelo moro amora ma wuok e region kaka East Africa mosebedo e lemoni kaka deputy waneno chien kacha Rwanda osebedo e lemoni e kom mar jalup jakom mar AU Kenya be osebedo kacha chien kacha koro AU wacho ni oripo pinje machalo kaka magi oripo gimi thuolo pinje moko mondo emoyier jatelo mar AU awacho ni kotimore kama to ponono lek mar Azimio leader bwana Raila Odinga bedo jatend AU nyalo bedo matek mokalo but gima nyaka ing'e en ni ma en mana proposal seche duto jogi kapok gi adapt proposal ka proposal obiro to pinje duto mag African Union nyaka yiere kendo givote ga gi gima oluongo gi kisungu ni consensus nyaka jotend pinje mopogore opogore Afrika kae nyaka yie ni giyie gi dwaro mar AU kaka bedo proposed seche machalo kamagie anyalo wacho ni en gino ma ok wanyal ng'eyo gi sani nang'o mabiro timore but ponono ni gi decide ama giamua ni kama kaka gidwaro to onyalo bedo wach matek kabisa ni jatelo mar opposition marwa moluor migosi Raila Amolo Odinga yes koro mo jo mano bende kanyo some e kanyo ite mar 6 kod mano mar 7 nitie gigo mopogore opogore bende mar Raila Odinga koro yango kar kanyo ni onge kama dhiye ok awuog e siasa ma pacho ka wacho ni I won't quit local politics never mano kotenore kod wechegi iwacho ni ero magi moko ma kisedonjo lemo cha to nego beni koro iwerigo en ang'o matimore kar ka magi noloso ka nitiere kaunti ma be Boniface mai owacho ni kata kopono yudo kom mar AU Addis Ababa kocha to owacho ni mbi mare ama telo mare local politics siasa ma pacho kae ok bi bedo ni pod onge mae to aparo ni wacha nikech gima nyaka ng'e ni ka ponono ni Nyasaye otelo ne boyudo kom modwaro ni
to kodhi kucha tich ma en go kucha ng'eny kabisa, kendo kang'eyo maber gima chike wacho, abro somo mondo ang'e, but aparo ni biro bedo modich kabisa ma kata mana yudo thuolo mar biro pacho kae mondo bed engaged politics ma pacho kae samoro nyalo bedo matek kabisa. An agombo ni migosi Raila Amolo Odinga oripo yud komni nikech jogo ma koro biro kwadhore kode sama weche mag yiero chopo, jogo ma biro liere kode, wabunge ma Nyanza manyocha liere kode, timiyo tiko nono, koro biro bedo maonge. Wabunge koro nyaka koro biro chomre gi jopiny mondo gi explain ni jopiny ni to gin gi mipango mage. Sera ni ema koro biro miyo iyieri kaka japiny. Kendo an agombo kabisa ni Nyasaye oripo bendo telne mondo oyud lemo modwaro ni wane anen to ang'o monyalo timo ni jo Afrika. Osetemo kabisa pacho kae, osetemo kabisa kata mana bedo president ker ma pacho kae, osetemo nyadibich to osetamore. Samoro Nyasaye ong'eyo gimomiyo mago notamore. Omiyo an alamo ni Nyasaye to ripotelne gi seche machalo kamae mondo oyud lemo maduong' mar African Union gi seche machalo kamae. Erokamano. Nyakoro mogo jwang' mana yude kanyo ite mar abiriyo bende omiye pek kanyo sigana no ma bende warang' nene okinyi ma kawuono wadonjo ne ite ma iye nyakoro mogo jwang' ite no ma bende nitie sigana ma ondik kar kae. Nitiere jogo ma nyalo bedo ni nie skunde mag mbalariany mopogore opogore. Koro sani jatend migao mochung' ne weche mag somo Ezekiel Machogu koro chopo kama odhi bedo ka orango chenro mopogore opogore mantiere mbalariany moro ma bende nitiere pacho ka, ma bende wacho kanyo ni chuno jopuonjre mondo mi odhi e kanisa kata ute lamo. Mano ite no mar ariyo ondike kar ka, wacho ni university faces probe on allegations of forcing students to go to church. En gima nitiere kar ka. Iwacho ni moko bende ok gin kata jo monego bende dhi e kanisa, dhi kata e miskiti. Koro sani ochopo kanyo mar neno gino adier ni ochopo kare. Mano kama nitiere kaka ang'wanene go kaka inene kaka jo. Anyalo wacho ni seche duto sama mbalariany chuno nyithindo mondo ama jopuonjre mondo dhi e kanisa, to samoro wanyalo wacho ni gi profesa ama dini magileme ni mbalariany kama endesta sama gichuno nyithindo mondo dhi e kanisa, gima nyaka ging'e ni skundni oting'o dinde mopogore opogore. Giting'o Waislamu, giting'o Jo-Hindu, giting'o Jo-Lejo Maria, giting'o nyithindo mopogore opogore. To samoro nyathi ofil ni kodhi, for example, aparo Jo-Desta gin Jo-Catholic, samoro nyathi en Ja-Muislamu, ere kaka ni force mondo dhi olem gi Jo-Catholic. To gima nyaka ing'e ni gini pacho kae, shida nyasewinjo kati mopogore opogore pacho kae. Nyithindo samoro yudore kama tek kabisa nikech yudo ka nyathi en Muislamu to school mosome jogo for example gin Jo-Catholic. Ere kaka ni force mondo dhi olem to mano ok en dini ne. Aparo ni gimoro ipotim en ni skunde ama mbalariany oripo bed kod dini mopogore opogore school kacha. Nyalo bedo gi temple matin mar Jo-Waislamu, nyalo bedo gi kanisa kacha mar Jo-Kopere. Koro yudo ka seche duto wacho ga ni gik machalo kaka siasa, weche kaka mag lemo gin personal choices mag ng'ato. Omiyo kinyal forsa na dhi e kanisa to ok adwa. Samoro an alemo ga gokinyi, alemo kadhi nindo, alemo seche duto ka wuotho, personally alemo. Koro kinyal forsa mondo adhi alem kama ok adwa. Mano number 1. Number 2, gima nyaka wang'e en ni nyithindo masani, gima nyaka wang'e manyaka wawach adier ni nyithindo masani moko kuomgi ok believe e weche mag attending church personally ka gilem. Ginyalo kata lemo e simu, gi believe e gino miluongo ni maisha gibedo control gi the digital world masani. Kendo ok believe ni nyaka obed forced no dhi e kanisa yaka inyalo wacho ni en ng'ama olemo. Samoro nitie kaka olemo ga mok inyal force mondo dhi e kanisa yaka ing'e ni olemo ga. En wach marach kabisa, kendo anyalo wacho ni mana kamedo nuoyo ni seche duto mbalariany ma pacho ka ama skunde mwan go pacho kae sana kata mag boarding man chindwa nitie giwek force nyithindo mondo dhi e kanisni ma ok gidwa. Erokamano. Mano katika nyakoro mag jwang' isome ni bed kod ng'eyo
kata kamano en mana mbalariany no mano mating'o jokristo, kata kamano ok en ibodo gintiere mopogore opogore. Nitie mago mabobedo kata kadhi mantiere kanise mopogore, nikech kaka kae wacho nitie jopuonjre mago masomo kata malemo e kanisa mano mar Jehovah Witness, koro bende ichuno mondo odhi e kanisa kata odhi e misa mano mar jo kopere, mano kantiere kar kanyo, mano ntiere machielo bende mantiere e doho ma Kisumu madhi nyime, en bura ma kamano bende ma pod ntiere kanyo e doho ma Kisumu, mano ma kanyo dwe mar abich higa mokalo. En ang'o matimore kuonde mopogore opogore mano ntiere kar kanyo. Weche motenore kod mago mag somo mabende ntiere kar ka, nitiere jal manolal, mano japuonj e mbalariany mabende sigana ni mondika kod Steve Otieno kod Hilary Kimuyu, Samuel Mararo nolal, kendo koro oyud ringre ka osewito ngimane ka ntiere bus park moro kirango chieng' wuok tich okinyi, mano nirite mondo mi odogi, to ero gima kamano timre ni ero ok ochopo e yo makare, kata ero koro ka osewito ngimane. Mane en lecturer e skul kata mbalariany no mano mar Nairobi University, mano kama ne ntiere kar kanyo. Kata kamano county bus kanyo kamano yude ringre ne ka bende koro osewito ngimane. Dhano mang'eny osebedo ka wito ngimagi e yore mopogore opogore. Chien kacha osebedo ka waneno cases mopogore opogore, sana sana mag joma mine ma wito ngimagi. Aparo ni polisi oripo bed koro ni kawo wach ni motegno kabisa, nikech gima nyocha obwoga mogik Cleophas, nitie jago moro ma paro ne en Muhindi manyocha ne oneg kar Disemba kae. To gima nyocha obwoga mogik ni jaode manopango, kendo jaode wacho ni nodwaro ni mondo obed tortured kik negi. Ing'ena sechopo kama koro nyaka wabed motang' kabisa, nikech kata gwandruok minyalo bedo go matin gi jaodi samoro nyalo degenerate e gimoro mopogore kabisa. But gima nyalo wacho en ni wabed uru joma beyo. Seche duto jawacho ga ni ngima dhano en gino ma ochiw gi Nyasaye, kendo Nyasaye ema ong'eyo sama orbeno kawe ngimawa. Omiyo dhano we kawo chike lwetgi, but moloyo to nyalo wacho ni ogae ama jatend police pachoka, kata DPP, DCI, boss, nyaka koro gibed joma serious kabisa mondo ginen to cases gi gidwa solve nadi. Nikech en gima ber kabisa ka jago machalo kamae samoro en gi familia moweyo chien, nyithindo matindo, magi jok mabiro chandre kabisa mbele kucha, nikech samoro ng'ato kawo ngimane e yo makowinjore. But dhano bed joma beyo, seche duto ma in gi pogruok moro amora ama shida moro amora gi nyawadu, yud kaka inyalo solve problem no e yo mawinjore. Wek paro mana kaka inyalo nego nyawadu. Ngima dhano en gima ochiw gi Nyasaye, kendo en mong'eyo seche mobiro kawe, seche mowinjore. Erokamano. Wantie kar kanyo koro mogijwang'o bone ane ni gin gik mage. Mano ka warango gi achiel kachiel, mano gik mano ntiere kanyo koro mogijwang'. Okinyi ma kawuono iwacho ni ite mar adek kanyo nitie sigana machielo mane oranga ni malo kanyo, mano mar Haiti. Boniface ntiere sigana mantiere kar ka Prime Minister pinyno mano mar Haiti, kama piny Kenya onego bed ni ore obila ochano wuoth mare mabiro pacho ka, kendo en irite. Wacho ni biro ka mondo orangane weche gi mosekelo leo mano mar chwalo obila ma Kenya mondo ochopane pinyo makoko bende nitiere, kendo oganda jo Kenya obila onego bed ni chopo kacha mondo mi okonygi ka nigeno ni oganda mathoth kata obila ma kanya 1,000 ka nigolo pacho ka ni chopo kacha machal nade. Nitie mamoko bende mane oseyudo thuolo mar kata wacho ni jogo nigi paro mar neno ni obila mane piny gibedo wuok odhi okonyre kod Haiti, nikech niwacho ni en multinational, pinje mopogore opogore biro kanyo achiel. Wach mar Haiti ni, obila ma pacho koro be ni dhi piny mar Haiti mondo gine kaka inyalo kelo kwe e dala mar Haiti kucha. Lakini gima nyaka wang'e kwadok chien kacha, wach ni osebedo kod chiedh nadi mapek, nikech aparo kata nitie ng'at manodhi e doho manopingo wach ni. Akia ni nonro osewuok ama verdict osewuok e wach ni. Ywaruok osebedo mapek kabisa, nikech kata pinje ma East Africa kae ne giwacho ni kaber noripo bedo ni ne dobedo mission ma East Africa, kiko bed ni Kenya kende matelo jolweny mag-gi ama polise mag-gi e dala mar Haiti kucha. Asebedo ka wach ni wase discuss kae moromo kabisa chien kucha kanyalo paro, nikech
seche duto apenjo ga jopiny ni to ang'o miyo watero polise Haiti to kata North Eastern malo kae pod wan gi problem kabisa. Nyoro aparo kanye iluwo gik manyo timore pacho kae, Baringo kucha nyo nitie jago manyo lalo dhok mang'eny kabisa, kendo nitie nyithindo manonegi. Ok en wach maber kabisa gi kokora ni wanyalo paro ma Kenya nyalo paro tero polise e dala mar Haiti mondo kel kwe seche ma wan kaka wan jo Kenya pod wan gi problems kabisa. Police ratio to namba mar jo polise kuom oganda, UN wacho ni polise achiel obedo ni serve dhano 400. To inyalo yudo kaka pacho kae polise achiel serve kata dhano 600 kata mana dhano 800. Omiyo nyaka watim gima waluongo ni the right staffing. Nyaka wabed gi polise moromo pacho ka, nyaka wa solve wan kaka jo Kenya shida mwasebedogo. Number 1, kapok waparo ni to wadwa tero polise e pinje maoko mondo dhi okel kwe e pinje maoko kucha. En wach ma giko koran to okomora kabisa. Okang'eyo gimomiyo jatelo mar Kenya kae nodhi winjore gi Prime Minister mar Haiti mondo mi gikonyre. Nations teche duto sama tulo muoch gikonyorega, ok watamore. But Kenya bende ging'eyo ni gin gi problem pacho kae, moro bende giyudo kaka ginyalo konyo mokwongo kapok gidhie pinje maoko mondo gikel konyruok. Aparo ni mano wach monego bed ni jotend security ma pacho kae kata Attorney General onego bed ni advice moluor migosi Bwana William Ruto number 1 kapok oparo ni onyalo deploy polise moko mang'eny mondo dhi okel kwe pinje mag Haiti kucha. Mano kantie kanyo koro mag jwang' Haiti no mar adek. Nitie sigana machielo bende mantiere kar kanyo koro mag jwang' en pogruok machal nade e report mano mar NADCO makoro nyaka sani koro mag jwang' gin gik mage e romo mar chieng' tich ariyo ne one kanyo ka telo mano mar od bura kod mano mar Senate bende nitiere kod pogruok e paro. Dibed ni ma en chenro machielo nikech koro ka nitie jogo ma pod kwede ni kare wacho ni ero kata ka jok moko puodhe kendo dakale ne nitie macho miluongo ka ni chaotic scenes ma bende kono bedo kar kanyo e ite ni mar 4 ka jotelo mag od bura bende koro neno kar kanyo diere ma en pogruok mano mar paro e weche gi mag report man nonego bende en report mar fake chenro mopogore opogore matingo mag IBC. Nitie weche mag pek mar ngima kata ka nok gimulo, nitie weche mag usuru kata ka ne ok gibule kamano, giduto ne gichiegni kod kelo thek e kind kweth ariyogi. Yes, en adier ne report maber mane dhi kelo kwe pacho kae, nomulo gik mopogore opogore, but ing'en koro sache machopo kamae abuo kabisa ka upande mar UDA wacho ni report ni onge input mar jopiny. Report onge input mar jopiny nadi to kanye manochake. Kendo wachore kacha ni nyoro sama report ni nyobiro discussed e bunge kacha, emotions nyo ni malo kabisa, kendo nyo gichal jok makero seyo jowetegi. Okang'eyo ni to wachopo kae, wabunge chopo kae kama chalo kamae nikech ang'o, nikech aparo ni nyocha koro report ni osego atwa, kendo nyocha wachopo kama koro aparo ni report nyocha koro chomo Senate nikech National Assembly kairo bende koro wuokie kochomo Senate kucha. Geno ni gibro solve issues duto mantie ma samoro kelo pogruok e kind pacho kweth ariyogi mondo mi at the end of the day jo Kenya yud kaka nyalo goyo atua e weche duto ma samoro chandowa. Erokamano. Haya, mano kama warage ka kanyo koro mag jwang' ni gin to gin e yo machal nade mano ka waluoko gi iti mar 4 koro mag jwang' kachiel koda ka weche mamoko gin gik mage. Raila Odinga kachiel koda ka ogai mar kar jatend piny Kenya mano bathe kanyo ineno ni gino ma gimedo luwo iwacho ni kwan mag telo iwacho ni two-thirds gender rule gin gik mage monego bed nitie kaka chake neno ni mondo mi okadhe e yo makare. Mano gik ma ineno kanyo chieng' mano higni mokalo kan jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta pod nitiere Maraga ne kwayo mondo mi od bura owuo kendo ng'ato ka ng'ato choma kama dwa dhiye nikech ero ne ok gichopo kare chikno mane wacho ni ero oket kacha two-thirds gender rule. Kwano gigi sani nitiere aput moro mane ochuogi mar nono adieri ni en ang'o matimore kar ka kotere kod kit chwech pok mar kit chwech marom e ute bura kachiel koda ka migepe mamoko mag sirkal bende. Aparo ni two-thirds gender rule en gino maber kabisa kendo biro miyo composition ama kwan atamalo mar joma mine migopni mopogore opogore
bet sirikal bedo mang'eny moromo. Aparo ni en gino maber nikech seche duto adwa chiwo example. Mine gin jok ma kimiyo telo to kaka gitelo kod kaka joma chuo telo pogre kabisa. Aparo nuseneno kata mani pinje ma kaluo kocha, counties mwan go kocha, governors manwayiero, the female governors kaka gi perform so far. Anyalo wacho ni gimora kabisa. Ineno gima Susan Kika timo Nakuru kacha, Waiguru gima timo Kirinyaga kacha, Gladys Wanga timo gik madongo kabisa Homa Bay kacha, kenda mor kode kabisa. Omiyo joma mine nyaka to watemane mondo wane kaka nyalo timo mondo giyud representation e migepe mopogore opogore bat sirikal. Gima nyalo wacho kendo en ni joma chuo, aparo ni two-third gender rule ni otam wachopo nikech joma chuo podi ok oyie ni ng'ano madhako nyalo telo ne. To king'iyo developed nations, France, Canada, pinje matayo sirenye wangi, ibiro yudo ni jogo mamine ema nie migepni madongo dongo. Omiyo ochopo kama koro wan kaka joma chuo nyaka wayie ni telo ama representation mar joma mine e migope mopogore opogore e bat sirikal, to nyaka to koro an wayie mondo wachop kaka katiba dwaro. Seche duto iyudoga ka debate ni obire parliament to joma chuo gin gi kasumba moro kanyo kendo gi feel ni ng'ama dhako koro bende telongi. Awacho ni ooyo, wan kaka joma chuo kendo wabunge mantie pacho ka nyaka to koro gi change pachgi mondo giyud kaka ginyalo tiyo gi jogie mondo mi wan kaka jo Kenya wayud kaka wanyalo goyo atua mopogore opogore e weche mag development pacho kae. Koro mag jwang' mano kang' yudo kar kanyo kitieko ite mar abiriyo kod machielo bende ang'wedo ni thuolo machielo ni gin gik mage ma bende kirango kar ka gin mag neno ni weche mag omenda ere kaka itiyo kodgi e yo makare. Nitie romo mano mokelo kanyakla jogo mantiere e migawo mano mar alwora ma bende kirango ite mar 8 gazet mar Daily Nation yore kanyo ni nitiere wechegi mag ketho, wechegi mag omenda kata kirango gi gin weche makelo lal maduong' ahinya kata lokruok mar kor lwasi. Nitie romo madhi nyime e log tich mano mar UN ma pacho kae ma bende kinene Boni gin weche mage manyabedo kanyo wacho ni gin solid waste ma bende nitie kaka mabedo e bombe madongo dongo ma bende dhi kelo kata lokruok ahinya maduong' e wechegi mago mag lokruok mar kor lwasi e kinde ma jatend piny Somalia bende koro timo limbe mare pacho kae. En romo moro nitie madhi mbele UN kacha, kendo aparo ni wach solid waste ni takataka ma samoro chidol kor lwasi kae odominate gima nyalo luongo ni twak madhi mbele UN kacha. Seche duto wan kaka jopiny Kenya ok wasebedo kaka wang'eyo kaka wanyalo dispose solid waste, kendo solid waste gin takataka. For example, yudo kaka ute ma dhano dak e bombe kaka machalo Nairobi, Nakuru kae, takataka mitiyogo ka idwa golo gi nadi ka kisetieko kodgi, ere kaka gibiro bedo disposed. In ng'atno ma wito ta yugu oyaye kosichoko ga yugu gigi to nitie kata mana kambi moro mabiro ga kwanyogi every week to nitie kaka dispose gi yo maber. Weche mag arita mag alwora osebedo ka chando pacho kae kendo anta mor kabisa gi romo machalo kamae nikech gimiyo sache ma jogi oromo to gimiyo paro mopogore opogore biro ma yudo kaka wanyalo konyore e arita mar lwasi mar pacho kae. Seche duto koko arita lwasi marwa nyaka ung'e ni nitiere impact. Nicho neno kaka koth nyocho chwe mang'eny kabisa chien kacha. Seche moko chieng' rieny matek kabisa kendo seche ma chieng' rieny matek kabisa no dhogwa tho ok wanyalo yudo kaka wanyalo yudo pi maber mondo mi wakonyre go. Omiyo anyalo wacho ni wan kaka jo Kenya nyaka wane kaka wabiro rito kor lwasi marwa mondo mi seche duto impacts machalo kaka rieny chieng' makech kabisa ma samoro miyo dende wachwakre, miyo watiyo matek kabisa, wanyalo yudo kaka wanyalo duogo impacts go chien seche duto. Erokamano. Mano kantiere kanyo ite mar 10 nitie sigana mano mar limbe mar jatend pinyno mano mar Ethiopia bende no kanyo Abiy Ahmed ma bende nitiere pacho kae to biro e kinde ma limbe mamoko
limo moko bende pod ochan e kinde mabiro. Gin gik mage mag neno ni winjruok mar piny Kenya kod pinyno mano mar Ethiopia ochopo e yo makare. Gigo giketo kokgi ogirimiti moko kata winjruok neno kanyo ni MOU maromo kanyo 7 ma dhi neno ni adieri otegi winjruok mantiere kind pinje ariyo. Amor kabisa gi limbe mar jatend piny mar Ethiopia pacho kae Abiy, kendo nyo giwinjore keto girimiti sectors kaka weche pur, weche fisheries, weche wuoth, ICT, tourism kod weche afya. Seche duto ma bilateral agreements, pinje timo bilateral agreements e weche machalo kamae, gima nyaka wang'e ni jopiny ema benefit. For example, kaka weche mag chalo mag tourism, nyalo yudonwa opportunities Ethiopia kucha, Kenya bende, jo Ethiopia bende nyalo yudo kaka ginyalo biro invest e weche machalo kaka mag tourism pacho kae. Jogi osebedo ka wuoyo kabisa, final details wabiro yudo ni jopiny mbele kae, but nikech nyalo paro chien kacha moluori bwana William Ruto nyocha nodhi Ethiopia kucha, kendo gisebedo ka giwuoyo kabisa, kendo ageno ni romogi masakasa masukusuku ni bro miyo wan kaka jopiny Kenya ama jopiny in general bro yudo ber mbele kae. Anyalo wacho kamano. Haya, kwa dhi itimo gik gazet mar Daily Nation nitie sigana moro madani mondo miya warangane weche mar Attorney General kod weche moketo kar kasa chelo seromo kendo wendo sechopo studio ka gino mondo mwatieka tieka chon mondo mwamigi thuolo mar rango warang mano kachiel kod kama chinglo moro ntiere ite mar 15 ka wasetieko toke ka ero jasum paro e weche gi mag chike ne sirkal ma pacho kae ma bende en Attorney General Justin Muturi mano ite mogik mano kanginene kar kanyo angire thuolo mar nene yo makare iwacho kanyo ni ero osiemo kiare kendo wacho ni kiare kik choki weche makamagi wacho ni omenda michoko mag udi manengo gi yot bende kore na taro machi jatelo mar KRA nyocha osumo paro kuom Attorney General pachoka ka openjo ni to onyalo dhi mbele kod choko pesa mag ute mag affordable houses ka to ng'ise ni oyo kinyal timo kamano nikech deductions gi onge chik moro amora masiro collections mag pesa gi. Omiyo onyalo wacho ni en nafu maduong' gie sani ni jotije duto mantie pacho kae, to en ywak maduong' kabisa ni KRA nikech gima nyaka ing'e ni KRA hii komenda mantie sani ni marumo dwe mar 6 KRA nyocha target solo osuru machopo bilion 63. To gima nyaka kendo wang'e ni gie sani kochopo kachakre dwe mar 6 higa mokalo nyaka dwe mar 12 higa mokalo KRA nyocha osechoko omenda machopo bilion 26.8. Penjo maduong' en niya, pesa manyocha osechokgi manyocha ing'adowa gi wan kaka jogo matiyo kuonde mopogore opogore gi, pesa gi ibro tim nang'o? KRA ibro duoko gi kose ibro duok ni gi jopiny kose ang' mabro timore gi pesa manyocha osebedo collected gi? Penjo maduong' ahinya ma onego bed ni rango kan onego bed ni iduoko penjo maoro mapiyo ahinya e wiye ka entiere ban magoro ma oyudo ang'e ni mano mipeke ite mar 38 awanane page 39 kanyo sigana mantiere karka wacho ni en same old gor chak gedo ban machielo en mana kogalo macha wacho ni mok en hango gi kendo ka koro jenje tugo mano Adama Keita mabende omenda mapoko chul na kanyo milion 4.3 nosemigi ndalo 45 mondo mi gichul jatugo makamae mano mane wuoka e pinyno mano mar Mali. Wacho ni en bende nokoriembe e yo moro ma odimbore ahinya magin weche mantiere kar ka chalo koda ka kocha machon ma Shabana Sami Okoth koro oketa yanga ne kocha manyien mano mar Migori Youth FC ero kama nitiere weche mag tuke gi bende ang'e ijahera mar Kogalo koso ijahera mar Murang'a Seals nyakete lela okinyi makono kama nono ajahera mar Kogalo aparo ni Adama keto gor kama tek kabisa nikech ne giweyore to pesa mondo bed ni chule gor poko chule nyaka gi seche machalo kamae. Gima nyaka wang'e ni clubs ma pacho kae samoro funding malong'o onge
to samoro ne giluongo jatugo di mondo gibed piny samoro kan gi pesa ni kata let's say siling 100,000 ta onge go sechego tidware te wanyalo bet piny to winjore ng'isi ni dwe ka dwe biro ga mi siling 10,000 nyaka na tiek chulo pesa no mane gima jogi ne dotimo gi jatugo ni nikech koro giketo gor kama tek kabisa gi seche machalo kamae ageno ni at the end of the day jogi biro winjore mondo yud kaka ginyalo konyore nikech ban machalo kaka magi ok ber kabisa ne tim marwa mar Kogalo pacho kae. Ai, nakora mag jwang jwera maga Migori Youth bende kocha manyien tie. Aero mano kocha Sami Okoth nakora mag jwang ite mar apaga beach nitiere machinglo magi mono lose kane ko kwachako twaka ngeni wadhi kawa tieko thuolo mar dakika achiel mabiro wadhi bedo kwane mana ite mokwongo gazet mar The Standard kata kamano kona minene mantiere kani ni nango mineno kaka achiel jatend piny Ethiopia odonjo pacho ka kendo orwaki kod jalop jatend piny Kenya jatend piny Ethiopia jatend Somalia nodonjo norwaki kod Rigathi Gachagua jatend kata prime minister ma Ethiopia norwaki kod jatend piny Kenya William Ruto picha neno inenango nitie jok machal jariyo mopondo tung kacha nitie jok mawuoyo iye ka to ging'iyore ka ng'at moro ipando kamera bende nitie ang'eni Chris Owino oting'o kamera moro dhi go State House nyoro abende gine jok mantie ka tini nenango ka inene achiel kachiel ma japiny obedo ni kod ng'eyo bende mamoko machinglo ni tek kabisa aneno kamera moro kacha kamenyo chal mana kagima wantie State House kacha to jatend piny Kenya aneno kacha gi jatend piny Somalia gichal jogo mang'iyo macha deputy president marwa bwana Gachagua en gi jatend piny Somalia to gichal jogo machich gi romo mar jatend piny Kenya gi jatend piny ma prime minister ma Ethiopia ok ang'eyo ni gini ng'ani temo wacho ang'o kae samoro interpretation mara ng'isa ni deputy president marwa kod jatend piny Somalia samoro gichich gi mkutano ma jatend piny Kenya gi jatend piny Ethiopia nigo nikech iyudo ka in as much as gine romo gi konie mana jatend piny Kenya gi ja Somalia ni pach gin mana tie chien kucha kama jotend piny Kenya gi ja Ethiopia cha wuoye ok ang'eyo ni machinglo ni to ng'iso wang'o but wanyalo wacho ni ja Kenya saman somo gazet to mano kisungu wacho ni wami mondo koro into itim interpretation kendi Boni je gazet ma Standard itimo kwongo ka weche madane orangi Gachagua wacho ni mae worst nightmare mare Azimio bende dwaro ng'ama da kawo kar Raila Odinga kama chielo bende migao ma ochung' ne weche mag tudruok pacho ka bende koro dwaro mondo chenro mag sirkal oter achiel kachiel mano kokalo wacho ni ute fwambo ma opogore to wacho ni ma sirkal bende manyalo bedo ni en hostile to media to senango matimore nywana weche mantiere ka mo pek gazet ma The Standard wach mari mogik tieko kanyalo wacho ni bwana Gachagua jogo mafafanua siasa wacho ni yudre kama tek kabisa nikech ok nong'eyo ni bwana William Ruto kod bwana Odinga nyalo keto wigi karachiel nikech kowacho cha gini adier jogi chal jok mowinjore kendo handshake margi analuonge digital handshake nikech ginyiedhore lela ba gimoso lwetgi kaka Odinga nomoso lwetgi bwana Uhuru Kenyatta kendo nyaka ing'e ni jogi to chal joma owinjore nikech kata ka nyineno chien kacha relationship mar bwana Odinga kod ministers mantie migape mopogore jotend migape mopogore pacho kae anyalo wacho ni relationship margi koro biro ma gichal jogo ma gisel same boat gichal jogo ma osement ama jogo ma nitie winjruok moro ma waneno a picture speaks 1,000 words picha wacho weche 1,000 iwacho kamano seche duto kendo anyalo wacho ni bwana deputy president bwana Gachagua yudre kama tek kabisa nikech ne kong'eyo gima chalo kama nyalo timre seche duto ajawacho ga ni odiochieng' achiel e siasa en muda mabor kabisa kendo gima nyaka wang'e siasa ka en betrayal andhoga kod interest seche duto ma dictate kaka weche mag siasa dhi
Mogik anyalo wacho ni sirikal koro wacho ni gidwaro ni jotend migape mopogore opogore oyud kaka ginyalo tudre kod waandishi wa habari mondo gibed ka gimiyowa gigo duto ma gisebedo ka gitimo. En wach matek kabisa nikech the same sirikal osebedo hostile ni government kendo gisebedo ka giclaim ni waketo gi ng'wech kabisa. Anyalo wacho ni bro neno kaka wach ni bro dhi nikech ere kaka the same media misebedo ka wacho ni accuse ni samoro goyi idwa ni ti kod ginadi, and at the same time gima nyaka ing'e nitie advertisement mopogore opogore manyiso sirikal miyo gazede mopogore opogore pacho kae. Sani gikawo advertisements go gitero e gazet achiel. En wach mapek kabisa kendo working relationship mar the media kod sirikal to nyaka en gino ma nyaka migepe ariyo mopogore go nyaka bed piny karachiel mondo ging'e ni gidwa tiyo nadi going forward. Erokamano ahinya. Mane makelo giko mar weche nyakoromo ga jwang' weche mag gazet mokelo ni kawo kiny makao nitie ka Boniface Otieno jandiko ne gazet mano mar Business Daily od fama mano mar Nation Media Group mabende wabedo kode kachiel ka watwa kendo no gazet som ma umori e gazede gi duto nyakoromo ga jwang' kuto nyaka sigana mago mag tuke mantiere kar ka ng'eyo kachiel kod mago mag ohala na tai chenro kiny makao nyaka Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka sango oriti masana.